Odhiambo tarik 11 dwe mar abich gana ariyo prariyo kod abich nyakoram gajuang' geno mara enirio makare en odiochieng' bende dialo mine e piny mangima. Yena monda wach ni Happy Mother's Day na mine duto mantiere pacho ka gi mine ma oganda wa kuom tiyo tich matek kendo nyiso ranyisi makare ne nyithindo bedo kama kata samoro baba onge tichung' kaka miyo kendo chung' motegno. Puoch gi pak odiochieng' ma kawuono nyakoram gajuang' mi thuolo mar chiwo ote mag puoch gi pak na mine e piny mangima ka bende piny dialo odiochieng' no mar mine en thuolo makende nyakoram gajuang' ka bende waiko ni weche manyien kawuono weche mathoth osewuok kotenre bende nonro mibed ka itimo kotenre gi nek mar jatenda kata jaod bura makasipul Charles Ong'ondo Were ka bende kawuono nyakoram gajuang' omak achich ma achich ni no chiele achiel kachiel gi magina e kinde ma siasa medo tedre pacho kae ka bende Rigathi Gachagua osingo ni juma manyien oketo duond bura mare ayanga. Magi duto e channel maro imore kaka pila roko pachiela maro timachwok wantie kachari adek auchiel nono ka bende wantie live Facebook Ramogi TV K mbui ma X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thondweche okwach kich omako achich ma itudo gi chielo lisasi achiel kachiel kendo nego jaod bura makasipul Charles Ong'ondo Were. So hii wiki hii nitazidua chama chetu cha kisiasa na baadaye tutafanya sherehe kubwa sana ya launch. Ana Angelo Jatend Piny Rigathi Gachagua oyango ni juma manyien olando ayanga duond buche mawacho ni dhi kawo loch mar piny Kenya. Waneno ka gik moko gerore barabara gerore development nitiere manyiso ni biro rais nitiere gima nyaka to wenwa kaka wajwara Homa Bay. Wan kaka the business community wane mwarwa kuwelo ni jo ohala e boma ma Homa Bay koro kaso tiendgi mar keto kare ikruok ne nyasi mar madaraka ma idhi bagi e kaunti no dwe manyien. Jaloko marwa en Wilson Ochuka machiegni nyakoram gajuang' nyinga Lydia Ukeo. Obila mago kwach kich omako achich magiyango ni ema no chielo magina aching' ma onego jaod bura makasipul Ong'ondo Were. Achijno manyinge Isaac Kuria mong'ere kaka Kush omake gweng' ma Isibania e kaunti ya Migori kano otemo pondo mondo mi odonje piny ma Tanzania. Akajafom marwa Cynthia Onyango lero meko mar Kuria ochwalo kwana achije ma osemake ewi nek makamano nyaka 11. Ndalo 12 bang' nek mar jaod bura makasipul Charles Ong'ondo Were, obila kod okwach kich pod medo manyo achije ma itudo gi nek makamano. E meko matinende, obila ondhiyo jago ma achich ni janek hie mane ogoyo Were gi lisasi e nyamburko mare. Maling'ling ma omiwa gi apisas matimo nonro mar nekno oyango ni achijno manyinge Isaac Kuria ma bende ong'ere gi nying mar oledhi kaka Kush ne onego jaod burano kaeto ringo pondo e kar dak ma Mihango e buore Nairobi kama bang'e to nyocha obila oyude bunde matin mar $1 mane otiyogo. Yangore ni bang'e to nyocha omako safara achiel kachiel ka otiyo gi apiko nyaka e boma ma Narok kama bang'e ne oidhe gari ma otere nyaka Isebania e kaunti ma Migori. Isebania kanyo ema iyango ni nyocha ogoye kambi ka orito anyuola ne moro mane owinjo konye kadho tong' ka odonje e piny libamba ma Tanzania mondo mi ohepo teku mar obila. Kata kamano, riekni mage nyocha ogore e Luanda ni mar okwach kich ma osebedo kanono kitudruok mane obedo e kind achije gikone nyoluo ndache kendo ma omake. Achich machielo ma iyango ni ne okonye timo maundu kod temo hepo e lwet sirikal bende osemaki kendo chwalo kwan achije duto manie od ang'ech nyaka 11. Kush igeno chwale doho ma JKIA odiochieng' makiny kama achije mamoko nyocha osechwalie. Moko kuom jogo ma osemaki ewi nek mar Ong'ondo Were riwo Alan Omondi manen derepe kinde monj, Walter Owino manen jarit mare, siasa makasipul Philip Aroko, direkta mar LBDA e Belochieng, kod mamoko kaka Edwin Odiwuor, Dennis Manyasi kod William Imoli. Gie sani, apisas mag okwach kich pod pedho achije mamoko kinde magikolo matutu druok mane obedo inegno moriwo koda kaka omenda ne ochul ne jotim nek to kod gima omiyo achije ne onego Were. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.
Spika Moses Wetangula oseo jatend Wiper Kalonzo Musyoka kuom dwaro ni josiasa maketo sirikal tesre nyaka nyuandie chenro mar chugo duol mar IEBC. Wetangula wacho ni chenro mar chugo duol mar IEBC en gima nie chik kendo nyaka sani jatend piny oseluwo chik kendo rito ng'eto mar od bura. Wetangula olose kinde alame kanisa mar Kamelilo Baringo kama otene gi jotelo mamoko masiro sirikal kendo mosingo ni biro podho listi mar jo IEBC ka opednegi e od bura. Nishangaa kidogo kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wa wale tulikuwa katika ile NADCO ambayo ilileta hii IEBC, na tulikuwa pale na Kalonzo Musyoka na wengine kina Eugene na wale wengine. Mimi nimeshangaa hivi majuzi naona wanalalamika tena, wanasema ati rais hakuwauliza hao na sheria ni hao waliandika. Ningependa kumuuliza ndugu yangu Kalonzo, tafadhali nionyeshe kwa hii sheria ambayo tulipitisha ni wapi inasema ati Kalonzo mpaka aulizwe. Ya pili, wakati nyinyi mlikuwa katika mamlaka na uhuru katika ile serikali ilipita, wakati mlikuwa mnaweka wale kina Charera na wenzake, ni siku gani mlimuuliza William Ruto? Kwa mbele nyakoro mgajuang jalop jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua osingo ketayanga duond bura mare juma manyien. Duond bura mowacho ni koro dhi kelo kanyakla oganda duto mane alwora god Kenya. Nowuoyo kar chung od bura ma Juja kama nokwayo rawere mondo omi owuok okaw pande. Kabende oyango ni onge gi to ni gibiro golo jatend piny Kenya William Ruto e kom e yiero mabiro ka kodeo ng'at moketi kaka jakom IEBC. Manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua kawuono nochopo e kanisa mar Full Gospel Churches of Kenya Magomano mantie Juja kama noyuoro e nyasi mar lamo kotene ko josiasa masire. Gachagua osingo keto ayanga duond bura mare mar siasa ma owacho ni biro kawo loch e yiero mabiro e kinde ma jotelo manote ne onyiso siso margi e ndikruok e duond bura no. Na hiyo chama ndio yetu. Tunajua huyu Ruto amepanga chama dogo dogo, mahuilu baro ya blue, ingine ya green, iko ile yake ya yellow. Ametengeneza mahuilu baro mingi sana. Hata atajaribu kusimamisha tumarais huko hapa kwa mlima ati ndio agawagae kura yetu. Tunamuonera 18. Sisi hatuwezi kubali, huwezi gawa sisi. Chama watu wanajua chama yao na candidate wao watajua. Sisi tutatembea na chama yako. Na tunagojea watu wa Juja tutangaziwe ni siku gani, tumiminike hapo, tulaunchi chama, tuweze kuingia kwa chama ndani, na pia zile by-election zote ambazo ziko katika taifa letu la Kenya. Sisi kama wakazi wa Juja tutakushika mkono na kutembea kwa hizo by-election kuhakikisha chama yako imeshinda katika jamhuri hili letu la Kenya. Kaotene gi jotelo mamoko onyiso chuny ng'ich mare ni jatend piny Kenya ibiro goli apisi ka kodeo ng'at moketi e kom duol matayo yiere pacho ka IEBC akoro kwayo rawere mondo mi owuok kondikre mar goyo ombulu e yiero mabiro. What is important ni Wakenya wajiandikishe. Majenzi mpo? Nyinyi ndio tegemeo la Kenya. Tafadhali jensi na muomba muende mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura. Nyinyi ndio dawa ya kasongo. The Gen Z are the ones who will sort out this country. We are ready for an election anytime. And we want to meet you in the 2027 election. Sisi hatuna shida utachagua nani, kwa sababu kwa polling station watatuzuia kuchaguana. So let us concentrate on the polling station. Gachagua onyiso yie mare gi doho pachoka ni biro yalo buche e yo mowinjore ka gilieko ni jalup jatend piny Kithure Kindiki ni apisi tok chik akoro gidwaro mondo mi jatend piny oduok arita mar Gachagua. I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process. We are telling the President William Ruto arudishe security ya Deputy President. Tunataka kumwambia President Ruto arudishe mshahara yake na arudishe kazi ya mama boys. Tufanye kazi tulikuwa tunafanya naye ya watu wa disability na mambo ya pombe.
Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend DAP-K Eugene Wamalwa okone mane en jalup jatend jatend piny masani Kithure Kindiki mondo ogwe tao bang' ka doho nyose ng'ado ni chenro mar thicho Rigathi Gachagua e apisi notimo ataro mar chik. Jotelogo wacho ni ng'eto mar doho nyiso ni Gachagua nitiere kod thuolo kaka jalup jatend piny hie kendo ok owinjore Kindiki owuog e apisi. Bende omedo ni en kod to gi jogo ma owal ne bedo commissioners mag duol matimo yiero IEBC. The law as it stands today and the ruling that has been given means that Kenya has 2 deputy presidents. This is a situation, I want to agree with His Excellency Kalonzo Musyoka, that is untenable. And we cannot, as a country, continue having 2 deputy presidents when our constitution provides for only one. One has to go. And it means the elected people's deputy president remains Rigathi Gachagua. And the number one issue is the reconstitution of the Independent Electoral and Boundaries Commission. We stress the word independent. We have said it before that Mr. William Ruto cannot form an IEBC ambayo itamsaidia yeye kuendelea na tama ambayo haiwezekani. So kwa hivyo hiyo IEBC maneno, we are still insisting on not only inclusivity but consultation and concurrence, and it must be independent. It must be independent. What we have right now in the nominees is a William Ruto IEBC. Na wananchi hawatakubali hiyo. Obila moro mar majoni ochielo gi magina ma onego miyo moro ma japuonj mawachore ni jaherane kachiel kod nyathine manyako ka en bende ochielore gi magina ma otho e sub county ma Lamu West. Masira ma kamano otimore kogwen ma kawuono e kar saa 11:30 oweyo jirende kod buok ka giwacho ni ne giwinjo muoch magina ding'wen kama bang'e ne giluongo obila mano ochopo kendo yudo ringre adek koriere piny e odno. Japuonjno ma oyangore ni Sheila Mukoya ne ogo magina diriyo. Nyare ogo gi lisasi achiel ka obilano to nogore magina achiel. Jirende miyono wacho ni obilano ne kod ng'iyo mar osiep kod miyono ka odiochieng' manyoro ne gibedo kod gwandruok kapok ne kowuokie. Ringre gi otere kar kano ringre Mpeketoni ka nonro osechak ewi tim makamano. Tulipoamka na majirani kuitana, kumbe ni jirani yetu moja hapo wameuliwa na askari, na ameuliwa yeye na mtoto wake na askari mwenyewe akajiua. Ni tukio la kusikitisha sana kwa mtaa wetu leo wa Koreni. Jagoro mongere migao mar somo Julius Bitoko singoni piny owacho ok dhi golo oko gwenge moko listi mar gwenge ma oyangi kaka mantiere kod midhiero ma joko jopuonj kendo matie tek. Bitoko yango ni osewinjo ywak ma jopuonj okalo kuom riwruogegi kendo kaka gibiro golo andika ewi kama winjruok mar gibiro chopoe. Judith Omondi nitiere kod ler. En ywaruok ma osebedo e thuolo mar jumbe 2 ma okalo. Ywaruok mabiro kaluwore gi paro mar piny owacho e golo gwenge moko ma jopuonj tiye kaka gwenge mag chandruok kata hardship areas. Juma ma okalo riwruok mar jopuonj mar Kuppet ne obwogo dhi e doho mar chungo paroni mane ochwali e od bura kokalo kuom apis mar jotend migepe Musalia Mudavadi. Gino mamoko kuom jotelo mag siasa e kaunti ma Elgeyo Marakwet bende okwedo mokalo. It's a proposal which has been brought to Parliament, and as your representatives, we are not going to allow that to happen. Stay put, we will work for you and we will ensure that your hardship allowance stays forever. Kama kuna kitu tutamenyana naye hii dunia ni mtu anajaribu kutoa hardship. Kabla utoe hardship, toa hardship. Kabla utoe hardship allowances, toa hardship yenye iko hapa Mogotio na kenye iko hii Kenya yetu ya Baringo. Jotelo go koni en adier ni jopuonj manitie gwenge ma oketi rameny kama oriwo gwenge ma oluoro kaunti ma Kisumu jopuonj yudie chandruok. Those of us who know, we have 3 areas. We have Keria Valley, we have Anging Valley, and we have the islands. And all these areas of Elgeyo Marakwet County basically are hardship. This place is very cold. If you get a teacher from Turkana to teach Metkei girls, I'm sure within a very short time anataka rudi kwao kwa sababu ya baridi hapa. Si kweli? Jagoro maongirore migao mar somo Julius Bitok mane loso bende kaunti no ma Elgeyo Marakwet osingo ni piny owacho biro winjo ywak mar jopuonje wachni.
listened to the stakeholders. We have listened to the unions. We are going to reconsider our position and engage all stakeholders in the decisions to do with hardship allowances. Excellency President William Ruto is very committed to ensuring that our education stands out. Kaluwore gi oboke mar Mudavadi ne od bura, piny owacho biro kungo maromo bilion 6 poni ogol gwenge go e listi mar gwenge mag chandruok. Gwenge ma bende od bura ne osepuodho mondo mi medi e listi mag gwenge mag chandruok oriwo Nyatike West, Nyatike North, Nyatike South, Rachuonyo North, Chepalungu, Chonyi duto manie counties ma Migori, Bomet kod Kilifi. Judith Omondi, Ramogi TV. Ethuolni ma sirikal mamalo dhi nyime gi timo ikruok mogik ne nyasi mar Madaraka Day ma higa ni helap tuke mar Raila Odinga e kaunti ma Homa Bay. Jogo mantie sekta mar wuoth kod ohala e kaunti no mede dhi nyime gi keto kenge mag neno ni nyasi no okelonegi ber to chutho kaluwore gi welo mathoth makoro biro donje e kaunti no. Jafo marwa Halia Beach ne giler ko e kaunti ma Homa Bay. Nyasi mar Madaraka Day ma higa ni idhi bagi e lap tuke mar Raila Odinga manitie e boma ma Homa Bay. Magedo mar dhi karumo ka kinde manotimo limbe lap tuke no. Jagoro mongirore e migawo mar rita Dr. Raymond Omolo ne oyango ni kochopo tarik 15 mar dwe ni biro do ka gedo mar osetieki ne ikruok ne nyasi no makoro wiye limbo. Jodak e kaunti ma Homa Bay ahinya to mago manie sekta mar ohala kaachiel kod sekta mar wuoth bende dhi nyime kod timo ikruok margi e neno ni odiechieng nyasi no bende obedo negi makare weche mag ohala. Dala moro Homa Bay kaka wan the business community wan gi hilo kendo wan gi chia mang'eny kabisa kaluwore gi biro mar rais ma Madaraka mabiro mabeto ka. Waneno ka gik moko gerore, barabara gerore, development nitiere manyiso ni biro rais nitiere gima nyaka to wenwa kaka wajwara Homa Bay. Wan kaka the business community wan emwarwa welo nikech welo koro wendowa kaka jodala. Koro wan gi lwase makare kendo waseiko gigo makare. Wan kaka wajohala, kaka jotende, jo usringo, jo usnyanya, jo mopogore opogore nyaka jo usrech. Nye wan e tie nam paya nwa neno rech manyo jo military nyokao. Joalago wacho ni chenro mag dongruok ma piny owacho mamalo dhigo nyime boma ma Homa Bay kod alwora mare bende biro yawo negi thuolo malach e yore mag ohala kata bang' ka nyasi no osetieki. Kuom biro mar rais waikore kendo warito mondo waket kwe e kohala adakwa johala wetewa mondo waket uru gigewa mwauso on the ground. Machalo lewni wabro miyo jok jo wan gi welo wabro uso lewni maber, joma kelo chiemo wabro kelo chiemo wago wawar gi mang'eny mondo bi usgi. To moloyo te wabedu gi kwe mondo warit president mabiro. Ang'eni development biro bedo mang'eny, pesa wabro yudo nikech kuma ji osanyo mang'eny gigo ma uso bro dhi maber. Wageno ni gik mang'eny dhi biro. Projects are here. Almost how many in 23 there 23 but we expect the president could be wachakwa kwayo mang'eny ng'ama dwaro kun igo chongi piny tageno ni stadium cha kaka wan jo ohala odhi miyo wa gimoro ok wabi nindo kech waneno ka nderni mang'eny within Homa Bay town losa piko mamiyo piko kethore kon ka koni ok apar ni wadhi bedo go mae sama pes biro mineno ber sana ahinya mine jongware utema ahinya no lose pesa sani mae sama ber. Ka jogo manie sekta mar wuoth bende wacho ni gin kod geno maduong' mar yuto kaluwore kod nyasi mar Madaraka Day ma higa ni ma bende biro kelo welo mopogore e kaunti ni. Wan kaka jogo manie transport sector wamor ahinya and moso gi gima nye waseneno ka ker nigi political goodwill ne jogo dak ma Homa Bay County. Wadwa rwako ker koda ka welo mabiro mawuok e pinje maoko. Warwaku welo duto madhi bedo nikech wang'eyo ni Madaraka Day ni dhi kelo ber malich ne jodak e boma mar Homa Bay County. Wadwa ting'o welo duto nikech waseikore duto nikech wang'eyo ni welo biro mang'eny kendo jogo nyaka kaachiel kod jogo matimo wando tel wang'eyo ni otende dhi pong' to wan be wabiro ting'o ji wabedo joma odimbore wabedo joma joluor to ka wendo wabiro to warwakgi gi nyasi mondo Homa Bay County oting're malo. Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Report no mokel no agiali abich tero wa yo mokwongo nyakoro mgajiwanga witi jarodi wacho ni entie kodwe chenro kano gi Wilson Ochuka wacho na mos ne Wilson Ochuka kan gi Faith Mzomo mora hinya gi chenro Okinyi Chogo wacho ni entie Kiboso pia jachuma wacho ka chane entie kodwe chenro gi minode Mama Brighton kwa kanyo ne gi chieng no maber mar mine. Francis Omondi Wodrinya wacho ni entie kodwa Happy Mother's Day na min gi Margaret Apondi kod mare. No bende John William olungre John te wuod Nyabos Maralego Agulu wacho kanyo ni en gi familia mar Jadungo Goldi sigintie kodwa chendo woro mana kaka siasa mar ganario prayo kod abiro sema ko machi pachoka wacho ni gin kaka jo broad based grito mana iro marachar kata white smoke moya broad based. Francis Omondi ni kacha kendo kaito baba twins mar Onjinyo wacho kacha ni entie kodwa entie Kisumu Europe podo onge kod adieri gi duol mar IBC nikech thoth jo Kenya wacho ni moko dong ma onge kata kage chaki nikech miriamo mosebed kikelo gi duol no mar IBC. Job Jagongo wacho ni entie Eldoret Langas kaeto wacho kanyo ni gin kanyo gi min gi Grace Jagongo minode Jacqueline Ochieng okone gi te Happy Mother's Day. No bende John Onyango Maro Witi Foundation CBO wacho era mogi TV lera hinya entire Odili Gardens Kisumu ogomos ne tho malit mar mbunge makase pol manoti Moreno Kato Nondro gin gigeno ne brodhi yo makare. Woody Ala wacho ni entie kodwa mano Mark Wood. Charles Uwor wacho ni entie Kambusi Karachuonyo Makakumu Junior ni Kachain bende wacho kanyo ni wach mar Kalonzo gini gigoyo mana debe kaeto Junior Brown wacho ni entiere gimingi gintiere kodwa chenro gin bende. Kajus Jakoduol wacho ni Sakwa Matangwe kan manobondo en bende entiere kodwa chenro. Javan Javo Ode wacho kanyo ni okwayo ne min gi Eunice Odegi hai maber mar Mother's Day. No bende Lucy mar Uhanya wacho ni en bende sechekin kaka japuonj goyo nyathi masim school moro kanyo mowacho pokwa yuda dier mar wachno. Brian Pinky okinyisowa ni manotimore karango kata kamano wabro timo nonro mar ng'eyo ni no bedo nango. Na bende Stephen Odhiambo wacho ni Happy Mother's Day na mine duto. Jaote Millicent kantie Siaya wacho ni bende intere kodwa chenro bende aneno kanyo Alan Tindi mano Wood Kanyada nyal kinyi wacho kacha ni entie Mbita mengi Mary Tindi okaw mos ga kanyo mag Mother's Day. Bende no kanyo ote mar Pastor George Ongonge wacho ni girito mana lemo mar Madaraka Day okoyot wang'ne wacho ni gidwa maneno kaka ndeke fuye kaunti ma Homa Bay kaluwore gi Madaraka Day mabende dhi chopo yo makare. Janama Usngege wacho ni entie Sori Karungu oketo mo gi TV David Oyier daktari kantie Sukari Industry okaw mos mage yo matinya koram gajuang maen oimore kikidhi mabor. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hammering people is not necessarily going to give you the best result. Influencing them to want it is probably going to get you a better result. You know, the effort it takes to put somebody down. Yeah. If you use that effort to stand on your toes and stand up, you'll go so much further. You'll leave this person you're putting down behind. Why I look to serve on board is just the exposure it gives me. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'.
Machiegni kendo nyakoro mgajwang' chenro en oimore wadhi mbele gi weche manyien. Jodak masango mayudre e ward ma East Kamagambo sub-county Marongo yuago rach mar apaya matudo skund primar masango nyaka Maram, apaya ma giwacho ni sani okalre. Giwacho ni rach mar apano osethiro chenro mag wuoth, ohala, thieth kod mamoko. Giseyo jotend siasa ma giwacho ni oserem chopo singo mane gigolo ni gidhi loso apano kod mamoko e gwenge Marongo kaka yor kelo resruok ne jopiny kendo ting'o malo yuto margi. Jowadwa kata kaka ting' nyanya gi fulu ka biro go chiro kotamore. Jotelo miluongo ni honorable Abuor to gi mesi miwa Abuor to gi honorable Ochila yako. Yeu konyowa. Waloko kwa wero kwa Arongo to kaka wating' misigo onge. Nyo waiko wuok tich maiti no weno maiti gari no weno maiti Maram. Maiti ne kayo wuyo ting'o maiti no gore piny mong'ielore ma wachak wakawo waduoko mane sanduku. Mine manyuol miyo no konyre nwa kaeri ma nyathi otho. Nyathi onyuol mogore pi. Adieri. Nyathi no gore pi ma nyathi omodho pi ma nyathi otho. Adieri. Nyokano nyuolo ru. Konywa uru. Abuor kanwa tero, abuor kanwa daraja no alimo gomonde wa. Ndararach makana gimoro adilugo daraja onge. Onge. Koro sani maiti no kelka. Maiti no gore pi. Madieri mo big maiti dala kamba ito timo pijo gemi anyo waninda chwarach wachalo ka ken Abuor serikali. Kamano. Uru jagesa ni koro ne uru ka ken dala chalo na bo. Ne jotelo mane watero, wawinjo matek. Ana tiyo yuto na yudore ga piko wagongwari. To kaka nyalo tingo kata customer. Onge wakwami pipile. Nyathi akwamo go e dot. Nekech yo rach makata koka nyathi di sikul to ng'awa nyathi odhiambo tatero kinyi tich badi tich. Jatend migao mar pur kod pith Mutahi Kagwe olando lokruoge marariye sekta mar pur kahawa madhi yawo chirni mag pinje maoko mondo mi jopur oyud chudo makare mag keyo magi. Kolose kaunti ma Nyeri, Mutahi okoni nengo mag kahawa biro bedo makare ka wayawo ayanga chumbu mar kahawa ne chirni maoko. Kagwe olero ni lokruogego ting'o chope winjruok kod saga mamoko mag ji giwegi mag gisani ibiro tudi kod jatend migao Wycliffe Oparanya kod nyawadgi mar weche mag tudruok mondo mi joket mwandu mawuok e pinje maoko yud thuolo. Hatuwezi kuendelea na ile mpango ya kwamba ati in the coffee auction iko na coffee auction, lakini huko kahawa ikifika huko inaambiwa tunaambiwa hii kahawa imefika hapa, umefanya kazi nzuri, operative imefanya kazi nzuri, nyinyi fast imefanya kazi nzuri, lakini hii kahawa itanunuliwa na Kamau na Otieno na Wafula. Ndio sisi tunasema hapana. Ile communication tumejenga nchi yetu ya Kenya. Hata mtu akiwa New Zealand anaweza nunua coffee at the coffee auction na alipe akiwa wapi? New Zealand. Kwa hivyo kama anaweza kufanya hivyo, bora sisi tunamfungia njia ya kununua hiyo kahawa. Koro mgajwang' kaka watimo ni Jumapil ka Jumapil wamanyo kendo waketo kanyakla weche ma ogido ite jumane kawuono wayudo ane gima wuotho nyambago ikonwa e chenro ni mar Masakwit. Bas, wachako gi Karabok Kasipul kocha. Weche ochacho, ajiki ya upap. Mauok bore, nongondo were marimo omu. Milambo yok dengo, ratengo lor komiyo wangi. Adiera wuod mumbo, gini lich miworo. Ya eja kawere, gini lich miworo. Bas, kaka usetede ni, jugi owuoyo icho. Manayo Mount Kenya, Mudhoni. Were no koni nango. Mimi Were alikuwa amenionyesha baba ako na vijana wawili ambao ni karibu rika yangu. To lwetini chalo nade? Baba, unaona mkono yangu sijaweka pete. Wawinji matut. To koro ineno nango. Nyan mang'uti ong'ado nyoyo. Baba, ukituma kijana ya Were bunge,
utume kijana ya Honorable Ong'ondo Were bunge. Mimi mwenyewe Muthoni nitaonyesha yeye. Ala. Mimi mwenyewe Muthoni nitaonyesha yeye. Amilo gesa. Aneno ka baba goyo wiye, baba yie gi wachna. Koso inie jatielo. Owachi koso ko wachi. Amilo, to koro uwane wagi yawuwi giendi. Imigi mawaidha. Joma chwo manika meduru mon. En mana ni wacho no wache uru mana gi dholuo. An mara cha okwinj dholuo. Chwo meduru mon. Weche tek dani chamie ngolo matin. Mondu tokopo meri. Bas, Sifuna, awinjo ni ibuli abula. Hawa jamaa wetu, marafiki zetu wako kwa serikali. Mimi ile serikali najua ni serikali ya Kenya Kwanza, ambayo ilichaguliwa chini ya uongozi wa William Ruto. Kama mwenye boma bado yuko na hajashindwa kazi, usimuongelele. Mimi ni mbukusu, kazi kinishinda kwa boma ndugu yangu atanisaidia. Haijanishinda. Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? To Mbadinyang, to wachango. My brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. Gigi tek, jadwen lungege koras moro. Mago emasako it kod Walter Nyambaga. Toki Papa Leo marapagangwen kaka Papa Chieng Tich Ang'wen, Papa Leo marapagangwen kawuono bedo gi twak kod oganda jokopere manochope laro mar St. Peter's Square. Papa oloso kotenre gi lwenje mantiere moko kuom pinje moting'o Ukraine, India, Pakistan kod aluora ma Gaza. Cleophas Oluoch ntiere kod ler mathoth. Morgi ilo nenore laro mar St. Peter's Square iboma ma Vatican. Chakore kawuono okinyi, Jokristo moweyo 100,000 mawuok e pinje 90 mosebedo e wuodhie kod lamo kata pilgrims ne ochokore laro mar St. Peter's Square ka gin kod siso mar rito twak kod alam kawuok kuom Papa manyien, Papa Leo mar 14. Papa Leo mar 14 kawuono telo ne oganda jokopere alam makende mar Regina Shelley e tielo mokwongo kaka en Papa manyien kendo jabiskop mar Rome. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Otene maduong' kawuono chieng' Jumapil mar jakwath maber kata Good Shepherd Sunday okwayo kanisa mondo owuodhi e hera kod adieri. Kawuono bende Papa Leo mar 14 nyiso sin mare gi lwenje ma okwako konde mopogore opogore e piny mangima, ahinya e piny Ukraine, aluora ma Gaza, India kod Pakistan. Ka okwayo kwe makende e pinjego, ka onyiso bende ni en kodgi kanyachiel. Kamachielo, nyoro Papa Leo mar 14 ne olimo kama ne oike Papa Francis bang' loso gi Cardinals, kama ne owacho ne obiro neno ni odhi nyime gi tije mane ochaki gi Papa mane osenindo Francis. Gigi oting'o chung' mar kanisa jokopere e wi ji manie osiep mar kit chwech achiel. Nyaka sani, pod irito kaka obiro lando chung' mare. Den limbe mare mokwongo oko mar Basilica mar St. Peter's. Motelo ne kawuono, Papa Leo mar 14 ne obago misa mare ne Cardinals e kanisa mano mar Sistine Chapel, misa mane otelo e tielo mokwongo nyaka ne yiere kaka Papa Tich Ang'wen mokalo. Jumani, igeno ni odhi timo gik moko e tielo mokwongo kaka Papa, kama oting'o romo gi jofwambo odiochieng' makiny chieng' wuok tich, kaeto bang'e obiro romo gi jombetre mawuok e pinje mopogore opogore man Vatican. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kaya kopere nyakwaro Mgajwang' wadonje Lejo Maria. Bende isewinjo wende mag dendo kod pako ma iwero kod joyie mag din Lejo Maria. Tielo machielo mar sigand Lejo Maria, jafo mar Walter Nyambaga manyono atut mar mbaka kaka ichuogo wendego kendo yo ma iwero gi godo. Egot Kalfari Barasu Monjelweng Ekinde Nogo Barasa Ruth Isuna Meli Ekwinji
kinde nogo baraza ruothe isuna en wer madonje dil kendo saso ndhudho komuomo ligep dendi kendo tucho nyako bongo ka iwinjo ka oloso kod chunyi. Akuru sare Mikael ochung' e lweny Gabriel gin-go Joji oyuo wer mikelo kod oganda Lejo Maria e kaka achiel kuom lamo kendo pako Ruoth Nyasaye ma Nyasach oganda. Makata uterwa e jela waramo chutho ni wanigi Nyasaye mangima maonge moro mimere waramo chutho ni wanigi Nyasaye mangima. Mano wend Lejo Maria ma Lejo nobirogo. Oyaore Maria oyaore. Mondo wayud chuny mbaka walimo kaunti ma Kisumu e gwenge mag Manyata e kanisa mar St. Peters e kama mbaka dhi gidore. E mbaka wapenjo kaka iloso wendegi. Maria duogo limo jorotenge imi waleni wale mabere ngono Nyasaye Misa Maria pongine maja komoni Yesu nyathene jawe. E kod thuolo magikao mondo ndot igi mong'ith gino ma Father Wasonga lero makare. Wendo mwawero maybe maandamano kuonde mwadhi kwage kwatimo nyasi mar Yesu Nyasachwa kata lemo ne piny kata kwayo ne piny kaka gimoro rach oko gin wende manyachu mtakatifu monopuonjwa to Lejo Maria wa believe e chuny mtakatifu moloyo koro kaka believe no chuny mtakatifu donjo kuomwa to miyowa wawinjo moro ma giminyino chuny mtakatifu molor gin wende ma to do chuny mtakatifu kuomwa gin wende mang'eny but nitie ka gipogore mago wende mag Lejo sie ma Lejo Maria nobiro kiwero ya Lejo Maria mategi makare chuny mtakatifu lorandre kuome. En chuny mtakatifu mwae polo. Wende ma Lejo Maria wero ok gin wende mag pinyni, gin wende mane jopolo ema nobiro. Koro nyaka wende mwawero nyal chalo gi wende mag dinde mamoko. Gin wende mane gin giwegi weg polo ema nobiro gi wende. E sama wendegi muomo lwasi e kendo donjo kuom oganda nyadi mathoth gin kod kit lewni ma nyaka jokanyo bedgo omiyowa ler mar kit rwakruok kod gik magifulo. Lewni go mawatiyogo watiyo gi lewni makaladi kalachiel to nanga maduong' kuomwa en law rachar to law kaka majago cha orwako cha kata marani en gi wuongo chuny mtakatifu molor kuoma kuona ni mondo atwang' law machal kamacha waluongo ni macha law Joseph mtakatifu kan mayelo waluongo ni mar Abraham mtakatifu. Jotenge ok nong'eyo bende ok nwang'e ni macha law Joseph macha law Agatha macha law mane lawa malemo sie maduong' en marachar mar ler ka kuwan ka kanza marachar ni mai kanzo maduong' tiene ne endo ko mako jotakatifu te donje ena rwako ni to naga kama rwako ni ma luongo ni mar Agatha no kia be na kiae achiro bene kiae mtakatifu no onyiso wani ma alaw law Agatha ko law ni onyarwake tieng diriyo onyarwake ni chunyo gombo no twang' law machal kama ber kode kata chumra kati yise ne ya rwak law Agatha to samal chumra kati bo miyeno to yise ne ya kisetwang'o law Agatha no tije en timo gima kama ketieko tigonye chalo ka jalweny doge gin uniform samodhi kati puodho dhi uniform koro gole wan gi kanzo makwar kanyo ko ng'ani kama makwar nitie kanyo denja ko kanyo kama ko gin watiyo kod kanya sawo miyo Mikel miyo sawo miyo wa bi mariembo jachien kuom joma ni kod jochiende wan kod kanzo mapapo to nyiso ne ma Joseph mtakatifu Joseph mtakatifu no rom no nyisowa onyamigo tieng diriyo inyalo wuotho kode kata inyalo bedo mari miyo sawo mati bango malemo malaika nyono piny matek malaika nyono piny matek
E kinde ma wende gi wero, nitiere kaka muya maler lore kindgi e kendo chope chokruok kama Father Wasonga ni kod ting' mar leronwa. Sama iwere no kata sama walemo Chuny Matakatifu lor. Matakatifu ok nyal lor alora kata ng'ato ne go mbaka kamoro gi jomoko. Chuny Matakatifu lor. Olor mana sama ilemo. Kosa milemo bende ngima nyalo winje. Nyano angasa moro kata joma osomo kwinyi gi ma Matakatifu aketo ngamo kosomo wadi ngama ro no lor kuomecha. To winjo kenya nyisi gi maron ro wacho kama e. To en ang'o momiyo wendegi nyadi mathoth iterogi mos e kendo iwerogi ka ji obolore. Nyasaye sayo. Nyasaye ok samidhi wuogi Nyasachi ok iwuo kode ka ng'ama oda e notimi gimoro. Kisaye gi muolo dwol mamuol mayom Nyasaye nyalo winji molo nikech idhi kwaye mibi samo gimionge go mondo miyi. Kidhi Nyasaye adwaro gini kapar ko nyalo miyo mayom kicho Nyasacho. Nyasaye kikwaye mos Nyasaye akwaye kata in kuom ranyisi ribiro kwaye gima mari ma in go. Milimia gini okapar nyalo miyo mayot kubina okakwayo kikonya gi gin kisimbini. E kinde romo magalamgi jejni thoth e kendo ka gikone nyasi metnie. Wan jokwachwa waromo go nyasi mag Lejo Maria kama nyithin mama ochokore duto te kendo wan sure kaka jotelo mag maandamano nigi enjoy moloyo. Nitie moko makata kiwero yachien wakawa kele yachien ko na lemo ge tiende ko jiwe moko ko wero ga yachien ko winjo ko wero to ina ka an ng'ana fulo nyinga de mach mwawe nyakiwer akata uyanywa yanya waramo chutho ni wanigi Nyasaye mangima maonge moro mimede waramo chutho ni wanigi Nyasaye mangima wawere oganda joka mama koramo. To gin ang'o bende magitiyo godo? Orango ni nyiso ni Nyasaye manobiro kuomwa ne Nyasaye kwe. Ne ok en Nyasaye manobiro gi lweny. To wach ma mshuma jote Yesu ka gintiere gilorore otin Chuny Matakatifu nolor kuomgi. Kila moro ka monen kod nenti kod digek mach e wiye e ranyisi mar mshuma daya maliele mshuma nendo. Watiyo gi rosari katena Rosari no otiyo tich mang'eny. Kata kamano jidonge kind gik mamoko kaka piano bende ok githor tiyo godo e kwaya margi. Wan onge nyidonge to onge instrument moro ma nyalo tiyo go unless na microphone moro ka wendi public address moro ma ji koro ng'eyo ma joko winji gima iwacho mota ba lakini mostly wanyu tiatia go Nyasaye okonyo wage duol. Askara chungera jaluo bana askara chungera jaluo ngene metia. To gin kit wende mage ma Lejo Maria oyangore godo? Tich ng'ato noluwe aluwe madhi e polo tich ng'ato noluwe Ntie moro bende ne nitie ndalo Lejo Maria ne nitie e got Kalfari Maria ogoye ligala e got Kalfari barasu monje lweny e kinde nogo barasa ruoth e isuna meli akwiny gigi e kinde nogo barasa ruoth e isuna apenjo wuodo denge obedo maber mang'e samoro kata mana Walter Nyambaga no nyoneno kamoro mang'e ginene wan ting bende moro bentie niya e piny lichnwa Maria mini Yesu piny lichnwa mama Maria machielo bentie mama noluongwa gi baba to sirikal makinde nogore kod Lejo Maria koro
onge luo ke onyiso jopiny niya wani joka baba podi wantie wani joka baba podi wantie wani joka baba podi wantie joka baba podi wantie wani joka baba podi wantie tinde wawero afe Maria kechiwoni lemo noseduogo wanilange baba podi wanitie wanilange baba podi wanitie lonwa wanwalo wege cher gicha wanilange baba podi wanitie wanilange baba podi wanitie. Wapenjo ka bende gitim arus to chalo ganade. Arus watimo kendo ka jalejo timo arus mapek kendo arus wa be number 1 kendo watimo kaka jomoko be time makwa wan kod buga mag lemo ma gaidwa kingele yeng ngama nege chik mabedo gi dakadi achiel kaka chik ne dwaro. Nyakwara Moge, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni sani geto bedo jawer mamuol. Niki biro ka to niko ni biro nag laki wan gi ji mang'eny moko nage be jotendwa moko nage gini bende ne kono be ok en gino ok en ne gitugo ere gima roho manyaka tel ni mami dhilo kore kidhi. Jatachendo mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Wakayo machielo Nyakura Mgajwang' bang' sigana no mar keto ler ewi wende mag pak kod dend mago mantie Lejo Maria. Kapok wakayo machielo neno kanyo ote mar Antifical Juma wacho ni entie kod mora ahinya gi Ramogi TV. Wacho ni mine te anyis ni omora ahinya koting' gi hera magikaw kaka joma mine. Wacho ni ng'ama miyo en okumba maduong' ahinya e ngima mar familia. Nyasaye omed rito gi. Erokamano Antifical. Eno bende ote mar Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Kopere Nyandiwa Parish wacho ni mora ahinya kod ripode mar Ramogi chiwo ne oganda wach ndara manie Kenya wacho ni tek ahinya nikech joma emiyo tenda maloso gi be ok los gi makare gidwa ni gilos gi mandalo manok bang'e gidog kendo gidwar tenda kendo gin go ma gilose marach ochako migi kendo wacho ni ok en gima timore makare. Wacho ni wabunge orangie kendo winjie ywak mar jopiny. Be eno kanyo ote kanyo moora gi Pastor George mar Full Gospel Glow Church Homa Bay Town. Wacho kanyo ni entiere kodwa chenro poya ahinya kwa hayo ber mar chieng' mine ne Pastor Elizabeth Okeo. Wacho ni ogonero kamano kuom chung' motegno kar wuoro gi miyo kendo miyo mar chuny entie gimiyo mar chuny ne oganda mathoth. Bende Madam Vida mar Nyalkinyi Primary wacho kacha ni en bende okwayo ne hayo maber en min ji mathoth Glow Church Homa Bay kacha. Wacho ni Margaret Bugo mar God Bura bende okwayo ne hayo maber Happy Mother's Day ne duto te mine mochung' motegno manote mar Pastor George Rokamana ahinya jadolo. Ano bende Ochieng' Isaac wacho ni owuoro Lejo. Wacho ni onge pimo duol kwaya be pek. Happy Mother's Day to all aunties. Erokamano ahinya Ochieng'. Eno bende ote kanyo mar Aluoch Jakiranda. Aluoch wacho kacha ni entiere Ramogi TV donje yo makare mora ahinya gi sigana ma Walter Nyambaga kelo no kendo wacho ni en wach makare ahinya mondo gando ng'e kotenre kod lejo ka gipawo kendo gidendo. Mida eno ote kanyo mar Philip Omondi kantie Migori County wacho ni Pastor Sela Opio okawo mos kata kamano wacho no wito chi wuode Nyasaye mondo mi Pastor Ucho Makende mano wuode Samson kod Edwin Kwe Makende wamwako ne Nyasaye mondo mi Mandela onila neni kacha in bende kantiere Kibiri Ward Bunge Center iwacho ni intiere kodwa kaka pile Ramogi TV chiwo puoch gi pak ne mama Christine Oniala kachiel gi osiep chuny achiel kende Masi Akoth wacho ne ni Happy Mother's Day rokamana ahinya. Beno kanyo Pastor Juma Rundu wacho no kwach kich onego nonie mathoth kendo ng'i malong'o gino jogo mano oro jogo mano kaw kang monego ja od bura mana mosendo Charles Ongondo Wer ne kaka mondo mi ratiro yudre. Aya kapoko yuan no kanyo Kevin Osido mano kanyo jalo nyechego mag chike gitelo wacho ni Walter dendo wer mar Lejo
to dagi donje kwaya kato wacho ni koso bene duonde motame min gi kantie nyabera dala Oyoma okniso ni happy Mother's Day min Kevin Osido wan bende wakwa ni hayo maber wayo matinya korom gajuang wadu kod mago mag tuke kikidhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254.